koro kaluwore kod weche ma ondie kata gwenge moko makoch masani koro konore kendo monjo jodak lawogi kendo kayo jogweng' e alworano. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero, nyaka sani ji maromo 2 ogwang' osemonjo kendo oweyogi kod hinyruok. E gweng' ma Kalwande mayudore e ward ma Southwest Nyakach, jopiny yango luoro makoro gin go e ngimagi kaluwore kod wacho gwenge makoro otuch monjogi kendo weyogi kod hinyruoge mokalo. Ma e picha mar achiel kuom ogwengego masani por kuom jopiny apoya kendo kayogi matamre gi nono. Diana ma johigni 32 kendo min nyithindo 4 lero kaka ogwang' nomonje okinyi mar chieng' tich ang'wen juma mokalo e kinde mane okomo e puodho kane pok oikode monege. Ang'iyo to ken guok asudo kambele kapok ang'iyo ng'eya ni tang'ani ng'eya ka gine tembo ling takaw kidi tatemo na baigo kase baigo kase kaw kidi no mabaigo taneno kochungo ng'ang'ia kora temo na ring koro ko weya taringo madhi mbele kuchicho koro kase ringo tembo ringo biro mbele na to tuoma ni kose tuoma to kayo koro kogik taringo kambele na kucho koro kobiro mondo chikre kuoma tabaigi kwe. Anyula mar Diana Caroline Adhiambo lero kaka owino gole kuma ne entie kapok ne oringo ma ochopo yudo Diana ka ogwang' oseinyo kendo kawe laro kode osiptal mondo oyud thieth. Awinjo ka uwi gore ka mama ni go uwi ni uwi koro an bende ka winjo ta wuoge ng'wech ka ringa biro dala ka biro ni ta penjo chi wuodane ni to mino wizo ine me go koko ni ane mago koko to gino ka ini okaya ka ng'ia tienda ni taneno ka tienda timore mo kabisa kidonda 3. Jopiny makono koro nono ka giwacho ni nyaka nene pok ne gineno gima chalo kamano e gweng'no. Gilero ni kopogore gi Diana nitie miyo machielo ma ogwang' nokwongo monjo mokayo kaka mana nyithindgi ogwang' sani lawo kadhi sikul. Asetedo ka kina sitigo higni madhi 20 gi wi to pok aneno gwang' machalo kama kendo pok aneno gimotimo ng'ato machalo kama mo le mabira to bukore to kayo ng'ato kamano anang'ino gwang' ka nene to ringo gweno gi ka dhane magisebedo ka gikedogo kata guogi pok onyo magilawo mana dhane magikedogo nyithindo madhi skul mine mawuotho kata mami mandhi e puodho koro mama ni nyone kome e puothe ka Parambe no kawa gi wuoro ni to gwang' be kare nyalo lawo dhano. Ewi mano jopiny go lero ni lwenjgi kod le mag bunge oriwo koda ka ong'eche ma kuom kinde bende osebedo ka pogo kodgi keyo margi gi e diere. Wan kod bende ong'eche bende nitie ka bando ong'eche chamo gik Nyakach Girls ong'eche dhi nyaka skul koro ong'eche gi bende nyowo ji opuro to gisechako sani bando temo ka gima dono iki bando no gidonjo giketho. E kinde ma giyango luoro masani wacho gwang' miyo gi ngimagi gikwayo sirikal mondo wuog oko okelnegi konyruok. Nane mana manyo mondo nyithindo chiem to gidhi sikul koro an piny para kwa sirikal ni koyie to konya yud yo thieth. Kwen ka giyie to dilno be ginegi nikech seche moko jomoko be wacho ni pod gintie koro ka ginyalo pedhonwa gi mondo kik ginyinwa kata nyithindo. Kelwa joma nyalo makonwa gigi nikech wawinjo funi moko pod ntiere malo ka kendo giwuotho gintiere. Koro kwayo sirikal ni ging'iwa wang' maber yoro ng'er yoro gwang' mondo koro gikony sub location magari moloyo noboch location mangima. E kinde ni ma jodak ma Kalwande podum nono e wi ogwang' masani otuch monjo gi kendo kayo dhano gikwayo sirikal kokalo migao mochung' ne rango le mag bunge mondo mi owuog oko bi okonygi e kedo kod le makochni mondo ngimagi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kalwande, Nyakach, Kisumu.